Kwako ng'anyo nyalo chopo rang'iny mar temo loko loch e fao marwa Chris Owino miyo wach. Iro malungo wang' ng'weche kind jong'anyo kod obila kaachiel kod muoch mar magina ema ne chenro mar odiochieng' mangima e chuny boma maduong' ma Nairobi chieng' tich adek jumani e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. E kauntis mamoko mag Masawa, tisende obila kod apise tand loch nanga ne owang' molokore bur. Kaluwore gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, mae ne en chenro mar luongo loch ma jatend piny William Ruto ka itiyo kod ng'anyo. Wach ma kamano osekelo pogruok mar paro ka bende tulo mane okwako ng'anyo mar rowere mag Gen Z chieng' tich adek jumani nyalo chopo e rang'iny mar temo loko loch mar sirikal. Kichako ywak ni gidwa loko nang'o? Mano e penj monego gipenjre. Ang'o momiyo ini paro ni jogi dwa loko sirikal? To giloko sirikal to gionge gi bunde. Jomo tinga kite, jomoko to wer, jomoko to go opira, bro loko sirikal nade? Mano gima aparo ni ka okwarango maber sirikal bro tiyo go marach, bro hinyo go ji kae, to gine manyalo kelo chandruok maduong' Kenya kae. Ka sirikal wacho ni koro dwa tiyo gi gino, udwa mako jo tendo opposition, ok wadhi maber. Kade en loko loch, di koro wase mako jogo mane dwa loko loch. Ng'eni nyithindo giwacho kama, nyithindo mag Gen Z giwacho kama, wan waonge jatelo, wan gima wadwaro en ni gigi ema umiwa mondo Kenya o change, obadilika, lokruok obede Kenya. Giwacho ni gin gionge jatelo. De Kipchumba Murkomen nigi evidence ni nitie jatelo. Doko rito nyaka kawuono, dose mak jogo, madose tere jela. Kendo jo Kenya rito ni mondo mak jogo. Bro bedo mok ber ahinya e wang' sirikal ka minister mar rito kwe wacho ni idwa lok loch to komak ng'ato ni e ng'at mane dhi loko loch. Sama ng'anyo ni ne iloso, ting'eyo ni chako winjo jomoko kochako wacho ni chieng'no wabiro kendo wadhi storm parliament, wadhi occupy parliament, kendo chieng'no wabiro kendo wadhi storm kendo wadhi occupy state house. Jomoko wacho ni gidhi chamo breakfast, mara gidhi chamo lunch state house. Jomoko wacho ni chieng'no ema gidhi gole President Ruto mondo giket akia ni ng'ama gidwa keto. Chopo around saa 5:06 to groups no biro town mopogore gi grube mane biro ng'anyo, ok gin wede, ok gin osiepe mag joma nonindo 2024. Kaluwore gi Murkomen, piny owacho ne oido maling'ling e wi chenro mar kwalo, ketho mwandu mag jo ohala, monjo tisende mag obila kaachiel kod rocho arita kwe motelo ne chieng' tich adek. Wach makamano osekelo penjo ni ang'o mane otamo sirikal geng'o masira makamano kane gin kod maling'ling. Aparo ni nitie njama magin go. Nikech mano nyiso ni kaka girango siasa, giseneno ni kaka siasa dhi, chalo ni gionge gi ngufu. To joma nitie oko ka nigi ngufu. Koro yo mayot ma ginyalo tiyogo en mako jogi to giwacho ni ne gidwa loko sirikal. To kochopo ni ng'ato dwa loko sirikal to omaki to teri iye, dhi chalo kaka gima waneno timre Tanzania. Nikech mano en capital offense. E twak mare chieng' tich ang'wen, Murkomen ne oyango ni sirikal ong'eyo joma ne ochano kendo siayo ng'anyo mane otemo loko loch. Ndalo adek bang'e, onge ng'ato ma sirikal osemako kendo chwalo e doho kod ketho mar temo loko loch mar William Ruto. Ma ok en gima ber ahinya, nikech sama minister loso mowacho odhi ogolo press statement, ok ogol ne jo Kenya kende, ogolo ne investors mantie e pinyni, ogolo ne jogo mantie oko madwa biro ka, ogolo ne jogo madwa kelo pesa e Kenya ka. Kadi po ni jok madwa timo gigi duto te owinjo ni nitie gimiluongo ni coup kata loko sirikal Kenya, iparo ni gibiro biro Kenya. Kisewacho ni udhi storm state house, ang'o momiyo storm state house? Then parliament en symbol mar democracy. Katiba wacho e kipengele mokwongo mondi teko te mar siasa ni kuom jo Kenya, to ng'ata matiyo kode biro tiyo